Migao mar somo chako chenro mar nono sikunde mag piny owacho kod mago mag ji giwegi kochakore odiechieng' makiny nyaka tarik 20 mar dweni kaka yo mar timo ikruok motelo ne chako chenro mag sekondar madundo e sikunde mag primar. Bende liekore ni jopuonjre mag sekondar madundo biro rwako uniform ma opogore kod mago mag jopuonjre mamoko. Judith Omondi miwa ler mathoth. Tarik 30 dweni e odiechieng' ma jopuonjre mohewo 1.2 mane otimo penj mar grade mar 6 biro chako ayanga somo margi mar grade mar 7 e junior secondary. Liekore ni jopuonjre go biro rwako uniform ma opogore kod mag jopuonjre mamoko manie skunde primar. Ka bende gibiro bedo kod board margi mar skul ma opogore kod mano mar skund primar. Board ma jagoro mare biro bedo jopuonj madongo mag primar. Jopuonj madongo go bende pod biro tiyo kaka jopuonj madongo mag skunde mag junior secondary nyaka giko higani e kinde ma pod itimo lokruoge mopogore opogore. Magi gin moko kuom yore ma piny owacho tiyogo mondo mi okel pogruok e kind skund primar kod mago mag junior secondary kata bed ni gibiro betie alwora achiel. Migao mar somo e lipot mane gigolo olero ni gidhi chako wuotho mar nono skunde duto mag primar manie pacho ka mondo mi girang ikruok kod rem ma gin godo. Wuoth machal kod ma chakore ayanga odiechieng' makiny kendo rumo tarik 20 mar dweni. Moko kuom gik ma idhi rangi kinde nono gin chal mar skul kirango kit chwech mar jopuonjre, kopo ni en skul ma idakie koso jopuonjre biro to dok dala, kwan mar jopuonjre ma somo e skundno, ndikruok mar skul kod nemis, rang'iny mar somo mar japuonj maduong' mar skul ka skul, kwan mar jopuonje skul kaluwore gi somo ma gipuonjo, kit gedo mar klese, chal mar mbui, kwan mar masinde mantie kaka kompyuta e kind mamoko. Skunde duto ibiro keti rang'iny 3 mag nono. Magi gin skunde mabeyo ma ibiro mi 75 nyaka 100, skunde manie diere kod 50 nyaka 74, kaachiel kod mago mani piny mogik ma ibiro mi matin 50. Skunde ma biro yudo matin 50 ok bidhi nyime kod chiwo somo mag junior secondary. Duol mandiko jopuonj TSC bende ne ogolo rang'iny kendo okenge ma idhi ndikgo jopuonj mag junior secondary. Jopuonje ma osebedo ka tiyo yo kojol e skunde sekondar ibiro duok mar puonjo jopuonjre mag junior secondary bang' yudo tich mar puonj ayanga. Jopuonje gi nyaka bed ni ne oyudo grade mar C+ ka dhi nyime e penj mar klas 12, ka bende nyaka bed ni gin kod grade mar C+ e somo 2 ma gigombo puonjo. Chudo mar jopuonje gi biro luwore kod okang' margi mar tich kata job groups. Grade mar C2 biro yudo sara mar 34,955 nyaka 43,694. Ka mago manie grade mar C3 to biro yudo sara mar 43,154 nyaka 53,943. Omenda mabalang' mamoko ma gibiro yudo riwo michiwo ne weche wuoth 5,000, michiwo ne weche chulo 7,500 kod mago mag dakie chandruok kata hardship allowance ma en 10,900. Jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo e twak kod jofwambo nokoni jopuonjre pod nyalo tiyo kod klese kod laboratory mag skunde sekondar machiegni e kinde ma pod gichano gero laboratories kod klese mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV.